Adhiambo. Duol makedo gi mibadhi e pachuka EACC oyangone gi dhi mbele gi nonro e mibadhi masani oko mbalariany maromo 18 mag piny owacho koriwo koda mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mantiere Bondo e kaunti ma Siaya. EACC tudo Bondo gi mibadhi ma siling bilion 2.6 kod mibadhi mamoko moriwo wach ni jopuonjre moko nochiwo asoya eka omigi thuolo mar chuoyo gudu. Jawache luo e duol mar EACC Eric Ngumbi olando mae kinde ik mar min jakom EACC David Oginde gweng' Maugenya e kaunti ma Siaya. Mibadhi e kuonde tiegruok ma pachuka medo neno elela ka duol makedo gi mibadhi e pachuka EACC koro yango ne gitimo nonro e mbalariany maromo 18 mag piny owacho ma pachuka. EACC is conducting investigations into various forms of corruption, theft of public funds, academic fraud and unethical conduct in 18 public universities. We are living in a country where integrity has really gone down. Men and women who are in places of responsibility, as you know, as Kenyans, take advantage of the place that they serve in, the positions they serve in, to take away that which belongs to other people. Etwak mare nyasi mar ik mar Mama Joyce Oginde, ma en min jakom duol mar EACC Bishop Dr. David Oginde, jawache lo duol mar EACC Eric Ngumbi, olero ni nonro ma kamano oriwo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Bondo, kama itimo nonro mar mibadhi mar omenda maromo siling bilion 2.6. Ngumbi wacho ni mibadhi no omino jotije auchiel koreo koda ka Vice Chancellor kod jalupne mawachore no sundo jogo mane tawo chenro mar gedo kendo yako mendago ka gedo go to sani ochung kendo pokorumo. The investigation relating to the 2.6 billion Kenya shillings in Jaramogi Oginga is underway. The former Vice Chancellor, who is the main culprit and who worked with other officials to orchestrate this, has already been visited. Olero ni apisa mag EACC no monjo ute Vice Chancellor machon mar mbalarianyno Professor Stephen Gaya Agong mantie Homa Bay, Kisumu kod Nairobi kama ne giyude oboke mag chenro mag dongruok, oboke makoro gitiyo gode timo nonro magge. A search operation has been undertaken in his homes in Nairobi, Homa Bay and Kisumu, and it was noted that when he retired, he carried all the original documents relating to the 6 capital projects that were implemented at the cost of 2.6 billion. And that is the reason why when the university was recently taken to court by one of the contractors who is demanding an additional 179 million, the university was not able to effectively defend itself because the former Vice Chancellor retired with all the original documents. EACC benetimo nonro ewi jopuonjre 200 manochiwo asoya ne jopuonj mbalarianyno mondo mi siedhnegi okudu mar tieko somo kata obedo ni ne gireme penj kendo nowinjo gi nopenjgo. Wachore ni ne gichiwo mit bilie kendo nyingegi nomedi listi kendo nosidhnegi ogudu e nyasi manobagi dwe mar 10 higani. It is alleged that 6 university officials received bribes to facilitate the graduation of over 200 unqualified students who, instead of sitting for supplementary examinations, colluded with those officials to bribe their way into the graduation list. Twak marwa yor simu gi director mochung ne chenro mag tudruok e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Professor Obiero Ogone wacho ni sachiwo report makamano EACC ne pok otudre gi ten mbalarianyno kata kamano gidhigo report makende mar chiwo duoko ne jopiny ewi wechego ma EACC ogolo. Professor Obiero wacho ni kaluwore gi dwaro mar chik gidhi tiyo machiegni gi EACC e nonro margi. Unlike the University of Nairobi and the Moi University, where the top leadership is part of the problem, at Jaramogi, the current administration, and I'm talking about the newly posted Vice Chancellor, are supporting the investigations. And these issues relate to the management that was there before. Jatatije machon mar Jaramogi, Professor Stephen Agong, to pok noyudre mar miyo aduoko ma korka kore nyaka sama ne wadhi e yamo.